Hello? Ne President Marwa, Mar Baptist Convention of Kenya. Wamor, kendo wagono erokamano ne Nyasaye kuom ni nafas mondo ibi iki kodwa kanyakla achiel. Bed thuolo ka in e chokruogni gi jogi temi birogo, warwaki, Nyasaye med gwedhi. Wakaw nafas mi jodala mondo gidhi mbele gi program. Nyasaye med gwedhwa ahinya. Erokamano, da Albert ni mbele gi tieko kare. Akwayo ni ji duto mawuotho gi Bishop mar President mar Baptist Church, wawacho ni nafas nwawenu mar ji 10 gi joma wuotho kode. Jomodong nyalo bede toke kama, ntiere kombe moke toke kono. Yes. Dani, dhia nyime. Kana pesa osedonjo ne Juang, baba gi nogo na simo kapok otieko dakika. Mama erokamano. Ojuang oseyudo pesa. Jowadwa, awinjo ka an kod pek sama na ayudo wach no Juang onindo. Aluonge no mondi, kendo aluonge no mos. Mos ni ung'eya. Nyaka no mos dhie sombe no manyose tieki. Mos ung'eya kapok oromo sa abiro mos penja ni da idwa chamang'o kata isechamang'o. To adong' nono to Nyasaye ung'eyo. Ta akwayo mino Juang. Adwa ni bed machiegni gi min George. Adwa ni bed machiegni gi min George kabisa. Min George, kami wintie miwinja. Makri gi min Albert. Makri gi min Albert ubed gi moro achiel. Kik ng'at marach donje dieru pogu. Ojuang no mako piny mangima. Piny mangima Kenya ka, piny mangima. To kaka no mako piny no, kik gimoro wuondi ni ng'ato wuondi gi koma chielo. Ni gol tiendi e dala gi Albert ka. Makri gi dau ubed gi moro achiel. Ka wach moro dwa chando chunya ahinya, gona simo penja. To da tim nang'o? Wach magi an go. An aonge weche mang'eny, mino Juang. Beni udak maber, beni udak marach. Tadwani udak maber molo kaka udak maber chon. Ojuang osebet maonge, idong kaka idong no. Nyasaye biro riti. An mane gima kwa. Nyasaye biro riti e kona kona. An ok anyal riti, Nyasaye biro riti. Nyasaye biro riti nyaka nyathi matin moweno. Aonge weche mang'eny, to dala wane nitie kama ago koguta. Koguta ma obiro ka te. Ochungo fwaye ne kiwanja ka ng'ama biro wuoyo. Erokamano. Jodala wa thurwa. Benika, gin be gichungi fwaye ne kiwanja. Owadwa biro wuoyo. Ang'eni sane biro. Kaneya kanoko bura. Kane ka ochungo fwaye ne kiwanja. Erokamano ahinya ne mama mane odak go mondi e kindego duto koyudo yore mar somo. Mama erokamano ahinya. Itimo tich maduong'. Akwayo wete mondo idhane malo kaendi. Morris, thuolo ni maru bi anena. Adwaro wete te obi ane piyo mondo watiek program odich. An mawuoyo ni an Barack Ochele, an kwar Albert. Wawito wuoi maratego kabisa. Wuoi mane nigi lek maber ne Kenya ka. To kuom awi marach, jachien okawe lwetwa. To waonge wach kuom tho. Nyasaye biro rie bade ne jaodo mondi modong' gi nyathine bende modong'. Nyathino no Nyasaye biro rito, biro yudo thuolo mondo mi okaw kare. Wami owadgi Nero mondi mantiere maduong' mondo wache wach moro. Amoso kiwanja ni Yeso pakiuru kendo. An iluonga ni Kennedy Otieno, an Nero mondi. Matin. Praise the Lord. Yes. Ambe atimo mos akabo thuolo makende mar timo mos mar tho nyamera. Mar tho nyathi nyamera Albert Omondi. An iluonga ni Rasa Sarogo. Mano nyathi nyamera monindo no. Litnwa kendo pod litnwa. Ero uru kamano. Ne kanisa
duto mobiro konya ko nyathi nyamera. Jogo duto te mobiro konya ko nyathi nyamera. Aduoko nu ni erokamano. Erokamano nikech ndiko wacho ni kanye kama waduto wabiro kadhie. Ok dang' awuo mang'eny to nadwa wuoyo mang'eny ne kuom nyathi nyamera Albert Omondi. Tada wuoyo matin. Adwa wuoyo matin nikech Albert kowuok Mombasa nyako kuongo oraw Kisumu kuma wantiere nerege. Nyako kuongo raw makata tek machalo nade onyalo raw Kisumu motiek kata dwe kapok obiro dalage. To kanyo Albert obiro kowuok Mombasa makoro sani koro enie sanduku. Albert ogona sim ka en Obambo ni nera aoro ni transport biane ira Obambo. To oro na sling 500 madhi ire. To chopo godhiambo to wawuoyo matin to nyisa ni nera an gimo mi aluongi adwaro ni mondo adhi adwar MCA kokwanyo. Kata bed ni adhi rem tadhi dwaro MCA. Oko chuno ni nyaka adhi through adhi dwaro to karem to mane kaka en. Adwaro ni mondo joko kwanyo bendo ng'e dala no ji nitiere. Koro atimo mos ka MCA kare no dwaro ka en sanduku. Albert ne wachano kode weche mang'eny. Chieng' tich abich gotieno Albert gochona to kona ni nera in gi pamp ni dwa pump tanyise ni to nyisa ni abiro Kisumu kanyo ka yudo nafas mondo wadho ang'iew water pump. Tapni to be in gi pesa to kona ni wabiro dhi adhiya an gi pesa biro ng'iew ni. Koro water pump no ng'iew ka en e sanduku. Atimo mos mang'eny. Ya. Ne wede osiepe mok biro konya ko nyathi nyamera. Moko duni Yesu opaki uru kendo. Aparo ni an kachunga an ni Albert iluonga Gino Monde Arogo kendo kata kineno picha to ni Albert. Albert ne nyathi nyamera ko an kama antiere ne ng'eyo ni Albert gi min Albert oge kama ogunyore kuom Albert mondo mi nyamera ni ng'ama nyalo bedo kata idalawa. Ero kamano. Erokamano ahinya. Aparo wadong' ariyo watika tieka kaka jokoguta. Owadwa come over. Amoso ji duto te nokweuru. Mawuoyo en kwar Albert. Wago mos ahinya osiepe kod ji duto mobiko nyakwarwa. Wan nyakach makoguta kaka osewachi. Wan kod kuyo maduong' ahinya to walamo Nyasachwa mondo kel kuwe maduong' ne min Albert kod wuon Albert. Nyasaye ma jang'wono biro timo ng'wono nikech Albert oweyo dhako kod nyathi. Nying Nyasaye biro yudo duong' kuom nyathino. Walemne uru dalane mangima. Mane wach mawacho Nyasaye gwedh ji duto. Erokamano kwar Albert mantiere. Wayud koro ng'at jaloso. Amoso jodala gi juwelo duto mobiro konyowa ko nyathiwa nokweuru. An nyamin mini Albert. Atimo mos mang'eny ahinya. Wan kode Nairobi kwa wuotho kode ka gi ka. Lakini watimo mos mang'eny Nyasaye mondo oket chunye kama ber. Erokamano ahinya nyaminwa. Wakwayo ni watieko opana. Amoso oganda jo Baptist duto te ni Nyasaye ber. An gi weche ariyo madwa wacho. Adwa wacho weche ga dwa dhi ne orwa direct. Ori adwa wuoyo kodi wuon Omondi.
Aparo ni en mabor miye attention mondo winj weche modo wacho kaka Jonyakachi. Wawacho ni kama ori nyamerwa no isedak go over 30 years. Ka un koda kwe kaka engima uduto te e ber kata rach. Wan kaka Jonyakachi wawacho ni kata kokoro mondi onge ti dagi nyamerwa no gi kwe. Ok bi bedo ne wa mayot ka wayudo tungni kantiere e od nyaminwa kanyo. Kendo ok wabi kawe mayot. Maybe samoro ne jomoko neno ni joka ne Albert onge kata nyako no onge. We will not take it lightly. Kantiere any interference mabro beto gi nyamera kanyo to wabro kao wachno ma serious kabisa. Omiyo wakwayi ni kaka nyochi dak kode gi kwe, udak gi kwe nyaka chieng' maonge wach moro motungo kindu kaka nyochi dak kodgi. Maduong' en rito weche mag Nyasaye. Kendo nyaminwa wakoni ni beda gi kwe kabisa. Kantiere wach nitiere jodala u. Kendo jodala ugo ema omiyo ni bichunka. Omiyo walamo ne mwana Nyasaye mondo ubed mana gi kwe manyocha un godo chon. Kantiere wach moro kech ne wawinjo tungni ko matin. Ok wadwar weche machalo kamano ori. In ng'amo luorowa to wambe nyocha waluori. And ne wamiu time kabisa. Ne ok wadwar ni mondo wa interfere gi any program maru kaka jodala. Ing'eyo kind nyako no kata kindo mondi gi jokaneki. Omiyo wakwayi ni dhi daga gi kwe. Kantiere wach to uloso gi kwe kotamu utu luongo nere Albert mondo walosu wechego. Otherwise wadwoko ni erokamano mang'eny. Nyasaye mad gwedhu. But ne programmers wadowacho nu kama please. Yeah. Wakwayo ni please wabeduru gi kwe. Ung'eni manya kewa ne wanyalo kata kawe mwadok kode nyaka chmo iki. So kiketwa gi pressure mang'eny manyuchako godo nyoro. Waluoro to kendo wakwayo ni wabedo gi kwe. Nyasaye mad gwedhu wono mondi bed koda kwe. Nyamera yuka beth bed koda kwe. Nyasaye mad gwedhi. Erokamano ahinya. Aparo ni watieko kaka Jonyakach. Wono mondi apani winjo weche mwawacho kaka jokoguta. Weche wago kaw mondo mikete pachi. Wasebedo mos kwa ore ne chenro ne. Kendo nok wadwa ni wach moro amoro bedi. In makuri dongi jukumu maduong' mondo mi onyamera iyo nyathi yuora mos kiduogo chunye kich koro onge gi jal monyalo geno. Waore uru kendo wabedru mos ahinya kuom weche manitiere. Akwayo jodalawa wabeda ne uru mos. Beda mos owadwa oserumo. Waseloso weche. Waloso weche. Ori beda mos. Jaka koth dog chien. Ma liend nyakewa. Wan gi thuolo mar wuoyo mowinjore e samo winjore. Wabedru mos wadwoko chenro ne MC mondo dhi kodwa mbele. To molo en wagoro kamano ne jodala joka koth. Waneno kido munyiso wa maber. Wabeduru kamano gi luor mantiere. Amen. Aeroru kamano ahinya Jonyakach. Akaw thuolo ni mar rwako Dagi Albert. Ongeza. Maya dala kama yako kwanyo ka. 1 2 yeah 1 Dagi Albert. 2 yes. Kasto jokakdimu mondo ikru. Wadhi miyo thuolo mar ng'at achiel mondo wach gimoro. Yes. 1 2 yeah. Adjust. Kapoko chopo jokakdimu. Yes. 1 2 check sound check 1 2. Ni moya kakdimu. Fine tune. Yes. 1 2 yes. 1 2 yeah. Check. Yes. Niweni moya kakdimu jokakdimu tafadhali. Niweni moya kakdimu tafadhali. Niweni moya kakdimu tafadhali. Yes. 1 2. Mid-range kidogo juu. Jokakdimu wakwanu mondo chop machiegni ka. Check. Yes. 1 2. Kabro miyo thuolo ng'at achiel mondo wach gimoro matin ewi Albert. Yeah. 1 2 yes. Amoso jokristo no okwe uru. Amoso uno kwe uru kuom biro konya kwara.
Kendo agone Nyasaye malich kamano kaka seneno jo Kenya. Han gi lit ok nyal bedo na malit ahinya nikech mae ndiko mane Nyasaye ochano ne. Koro awacho ni jo kama wuoye na uru kak dime mayuaknegi mondo odong' achiel. Okonya kendo gikonya magima gidwaro mondo atimre negi. Ayuaknegi kendo awuoyo negi ni mondo gikonya mane yuakna nikech onge kaka biro timo ka Omondi koro onge. Mane nenda kod Nyasaye jowadwa oromo kuom Ruoth Yesu gi an be. Akawo thuolo ni mar rwako women rep marwa Mheshimiwa Bensuda osechopo ka. Karibu sana Mheshimiwa. Akawo thuolo mondo ami kwar Albert bende wach matin. Hello? Mokwongo agone Nyasaye maduong' erokamano. Gimomiyo adwoko ne Nyasaye erokamano. Nyakwara monindo ni apoya ni. Awacho ni duto yo en achiel. Ka somo andika moro e kitabu matin e lweta ni tayubo neno wach ni. Omiyo an bende kata kachalo Ayubo ywak malit. Kidwaro nwang'o ndikono to yudi 14 Ayubo 14. Idhi nwang'o ndikono kare achiel kadhi nyime nyaka 5. Agone Nyasaye maduong' erokamano kuom kelo ringruok mare kendo obedo ka koguta makane mage jodala mar anyuola mar Kakoth ma nyathigi olal. Ng'euru ni sulwe no Nyasaye ong'eyo. Ang'e ni Nyasaye biro chiwo dwoko maling'. Ta akwayo gimoro achiel no oganda mobiro ka ma koni gi koni matung' mar Albert mondo kelo kwe kende makwayo jodwa. Lamnwa uru mna kwe ma Nyasaye ma jang'wono bed kodwa gi kwe tielo mobiro ka. Mane nenda kod Nyasaye oromo kuom Ruoth Yesu gi an bende. Erokamano ahinya. Akawo thuolo ni mar miyo jokak dimu to sama jokak dimu biro representative moya Pumwani University wakwani wamiu nafasi ka wale ambao wametoka Pumwani University tafadhali tumewachia jukwaa. Jokak dimu kamora mora mauntie wakwani mondu chopka. Jokak dimu kamora mora mauntie nengech program di malo samoro kang nud nafasi moro. Koro wakwa jokak dimu kamora mora mauntie mondu chop machiegni. Pumwani University, one representative tafadhali. Pumwani University tafadhali tumewapatia nafasi. Pwani University tumewapatia nafasi. Pwani University tafadhali nafasi. Jokak dhimu wakwani mondo bed machiegni mondo watim chenro kaka nopange. Ochewa moya Kabuoch wakwani bendu chop machiegni. Ochewa moya Bondo, ochewa moya Konyango, ochewa moya Kamai, ochewa moya Nyakacho Sotieko wakwani bed machiegni mondo orachiel on behalf of Ochete. Comrades power, comrades ra, comrades achu, comrades power. Stop killing, stop killing. We urge you to all come here. We will do it in an organized way with some decorum in respect of our befallen hero Albert Omondi Ojwang. Karibuni sana. Comrades. Organization. Relax. You can't kill us and limit us. Please. You can't Now, kill us and limit us. we'll do it in a more civilized way. From this side, relax.
Comrades power. Comrades ra. Comrades team. Comrades ra. Stop. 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 Now we are sending our condolences to the family, to the larger Rachuonyo for losing one of our own. Albert is one of our own. Zanu Judge is one of our own. We are deeply saddened by this. It has caught us by shock, and we had to come and condole together. Otherwise, we have the leadership of Pwani University here. By name Samogalo Elvis, Secgen Emeritus. With me here is Omolo Charles, who will in turn introduce the president. We got two presidents here, and one wise man by the name Kennedy Owaga will also say something, then we just leave. Otherwise, Alberto, don't sleep. Don't sleep. Hunt them to the mob. Don't sleep. Comrades power! Comrades power! Comrades actu! Comrades ria! Alberto power! Alberto power! Power to the people, power! Power to the people, power! I am Omolo Charles Ochola. I'm the chairperson, Pwani University alumni. And right now, in front of you are the comrades of Pwani University. Comrades, power! We are saying that Alberto's death shall be the final of its kind. No more death shall happen for a comrade and a watch. Comrade, power! Comrades, ria! I was the organizing secretary at Pwani University. I have the organizing secretary who was in charge of academics, and former president, Mr. Owaga. You will introduce the former president, Mr. Abner. Comrades, ria! Comrades, power! Act 2! Comrades, power! Comrades, power! Power! Sitasema mengi. Nikech gik mang'eny osewachi. Wan gi lit mang'eny e chunywa. To kuom mano, I would want to send this strong message to the working government. They told us that there are no walls in Homa Bay, and our brother had to travel all the way to Nairobi to hit his head on a wall, a police cell. So we are planning a date with the police, and we are going to hit our heads on the wall until that justice shall be found. Comrades, power! Comrades, power! Giwacho gani pile pile ng'ama luor tho 99 times kapok otho the actual death. We are not going to sit down and see us die. Comrades, power! They might kill some of us, but they cannot kill us all. Comrades, power! Allow me invite Abner War, who will be taking us over. Oh, before then, let me introduce a wise man, Dome, who will be introducing the president. Welcome, Mr. Kennedy. Comrades, power! Comrades, power! Comrades, power! Comrades, power! Wanakaka Pwani University fraternity wabiro kaka wono wangelit kabisa. Kuneno wenenge wa okwamor. Gini winjo kwacho ni these people should stop killing her. Koro number 1 anamana weche mokaro wachario number 1 adanyi saipoa. Tho maro juang kawuono investigation maro juang kik gigika. Aipoa wadwana ni jok manobedo including the complainants and everybody. Obedo booked. All the people who took part in the Gomaro Juang, one ni case ni kawuono kothoka. Number 2, gik mang'eny osewachi. Gik mang'eny osewachi. Adwa kwayo jok mobiro liel ka. Kik wiwa wil gi family mar Ojuang. Kawuono kata tok iko, kauru thuolo mondo walemuru familia mar Ojuang. Adwa ni gino timre in a more civilized manner, and one of the president maponi machon adwa ni kapok aluonge oluong nwa nyaka chiel mondo gino at least wabed gi gender balance. Koro wan gi nyaka chiel ka nyako ma very powerful anana miye thuolo eka mi abuna nyako ni be pok onyuom koro bang'e unyana maka kutimo. Wadok dwero kamano
Nyakawachi. Comrades, comrades, comrades power. Power, power. Comrades power. Comrades Ria. Alberto power. Alberto power. Yeah, so Kawachukar, Pwani alumni and the comrades, we are very hurt with the demise of our brother. Very painful with our leaders. Lit Nuakendo Wayuak. Very painful. Go to Wakwayo. Naja Mantiere above. Especially the IPOA. Oguti Tiju. So, the government in power, we are very disappointed. I'm very disappointed and very disappointed. You can't kill us. Huh? Barely 30 years and you are killing us. We are dying. Let me talk. I want to talk. Yeah. You can't kill us like this. Huh? Alberto, we are nothing Martin. Can you don't kitch? Stop killing us. The government stop killing us. Comrade power. Comrade power. Power. Stop killing us. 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 So the final thing that I would like to say, our President of Kenya, we are looking up to you. You are our leader. You need to protect us. You need to protect us from these killers. What are you doing? You have the pastor in your house. Can you pray for us? Can you protect us? That is all I can say. Comrades power. Comrades power. Comrades power. Introducing the former chairman, Mr. Abner. Comrades power. Power. Comrades tuliazi. Comrades tuliazi. Tuliazi. We want to record our utmost condolences to this family for losing Albert. And that one we say with a lot of pain as former comrades and comrades of Pwani University. We want justice to be done. And for this, Lagat must do what? Lagat must do what? Lagat must do what? He must resign unconditionally. Not telling us that he has stepped aside, yet he is the main complainant into this issue. We are not going to rest. What you saw in Nairobi, we are not going to rest until justice is done. And remember, we are soon celebrating Sabasaba. We will do Sabasaba for Albert Ojwang. Comrades power! Comrades Ria! Comrades Aktu! Comrades Tuliazi! And I want to say this with a lot of pain, that we cannot entertain any politician in this platform. We are not. You can't tell us that when one of our own, who is a normal Kenyan, dies, you take almost 1 hour or no more than 24 hours, even before sending condolences. Now you are present here and you want to mourn with us. We want to reject this. We are rejecting. Comrades, reject! Comrades, reject! Comrades, reject! Thank you. Comrades power! Thank you so much. That was Pwani University. Comrades power! Comrades power! I want to also send my condolences to the family. And I want us to come here. Comrades power! Comrades Turiazi! Comrades Turiazi! I want to remember Albert, a comrade that we knew. Ongeng amabala senego. Ongeng amabala senego. Ongeng amabala senego. Asanteni sana, asanteni sana. Ongeng amabala senego. Ongeng amabala senego. Asanteni sana. Aka uthuolo ni marwa ko uone Albert. Owete gi baba Albert. Wakwanu chop mbele ka.
Mine Albert bende wakwanu chop mbele ka mondo ng'ata chielo we jugi. Wuone Albert, mine Albert, mora mora mantie machiegni. Aunties Albert, Aunties Albert be wakwano chop machiegni weini ne. Wuone Albert mora mora. Akaw thuolo ni kendo be mar rwako ochewa mowuok Kabuoch, ochewa mowuok Sakwa, ochewa mowuok Konyango, oche mowuok Kamai, gi oche mowuok Nyakach. Warwako uka kabisa ka untie machiegni, unyalo bira mondo ng'ata chielo weju maru. We Albert be aneno koso chopo ka? Wabro miye thuolo mondo wach gimoro achiel ewi Albert. Ni welo wede kod osiepe mobiro konyowa ko Albert amoso uno kweuru. Haleluya. Agoyo ne Nyasaye erokamano kuom thuolo maloso mar odiochieng' ma kawuono ni. An nyinge na iluonga ni Roslyn Akinyi Opiyo. An ema luwo wuon Albert. Ok anyal wacho mang'eny ahinya ewi Albert nikech en gima wacho tek, ok oyot ahinya. But wakwayo Nyasaye ma jang'wono maneno. En moneno gik moko duto manie bwo lowo, manie ei pi, nyaka manie kor muya ma dhano ok nyal neno. Ni Nyasaye nowacho ni en emochulo kuor. Emomiyo an weche duto anyalo mana weyo ne Nyasaye. Nikech erouru kamano. Min Albert. Mokwongo amoso ji duto wede kaachiel kod osiepe kamoro amora ma gintiere nokweuru. An min Albert kendo an nyamin Albert. Albert mae sikul ma wakwongo wachako kode. Ane mana mako lwetena bet japite ma wabet kode kae. To tho nyathina ne nobuoga nikech Albert aetinne ok kiny ng'ato, bok yany ng'ato. To gimotimore ni pod awuoro kendo lit nikech Albert ne en mana nyathi mamor. Kata ka dongo ne nodongo komor to hero ji. To gima polis otimonwa pod lit ne chunya nyaka sama chalo kama. Omiyo Albert kama intiere no, baba kikinindi. Kendo chung ting wi malo nyathina, chung wi osiepa. An gi jodalawa mobiro konya kowo wuoyi matin. Akwayo ni kamoro amora ma gintiere gichunge mondo gifua. Jodalawa gichunge mondo gifua, moko ni moko be ni tend machielo makocha cha. An gi nyaka joma noa Kajulu kaneya kano winjo wach nyathini ne litnegi kendo gintiere tend mapiny makocha chande. Mad Nyasaye gwedhu. Erokamano mago mine Albert. Akaw thuolo ni kendo mar luongo oche ma wuok Kabuoch, ma wuok Bondo Sakwa, Konyango, Kamai kod Nyakach. Ka gin machiegni wakwani mondo ubi abia ka. Oche ma wuok kuonde maluongo go, akwani mondo ubi abia ka mondo wan owuon your behalf. Kendo akaw thuolo ni kendo mar luongo oche mag aunties mag Albert. Rai, Kowuor, gin bende wakwayo ni gibed machiegni kuomgi on behalf of others. Karibuni sana.
Erokamano. Mokwongo ok wabi wuoyo mang'eny but kech kaka osetimore en gima lit ahinya ka gimiwache mang'eny onge. Abro kwayo joka buoch mobiro mondo wakug yorwa kama untie chung'ane umalo mondo fwa joka buoch. Erokamano. An ok abi ketho time nikech abro miyo or thuolo mondo wach matin kuom muodore mosewewa. Erokamano. Nyasach kwe mondo gwedhu. Haleluya. Ruoth opaki. Mokwongo aduoko ne Nyasaye erokamano molochonwa kendo tayowa ma wachopo ka. Wachni kanyicho donjo kuoma nabedo gi buok maduong'. To gima adwa ng'iso joka ochena gikaw kwe mar Nyasaye giket e chunygi. Kendo ka Nyasaye oyie to bed jaka korgi. Kendo wach maduong' ma chaka wacho noganda duto mochopo ka umed lemo ne dala jaduong' Opiyo. Mago kende manyalo weye mbeleu e nying Ruoth Yesu. Erokamano ahinya. Akaw thuolo ni mar rwako welo duto mosechopo ka, wageni ambao wamefika wote mmekaribishwa sana na mjisikie huru sana. Nachukua hii nafasi ili niweze kukaribisha human right activists. Anaitwa Stephen Obondo. Tafadhali Stephen, dakika moja umepewa. Stephen Obondo, dakika moja umepewa. Nyaima piny manoimo to muod mbuya piny ni nyaima piny ni nyaima piny ni nyaima nyaima piny noimo dhiambo wuod mbae piny ni nyaima piny ni nyaima piny ni nyaima kara gimichamo e mari modong' no to kik igen. Michamo e mari modong' to kik igen. Friends, our leaders, and all those who have come to a send off Albert, I want to take this opportunity to pass my holy to everyone. My name is Stephen Obondo.
sent a video showing how your child is being murdered. So in this case of Albert, people have come together they were home because they were innocent. So they said, police cells are not want to do is to come with something called detention without trial. Detention without trial. So in short, what I want to say is that the ones who told us that the current constitution is a solving problem constitution. So all we want to see and to do is that leave everyone to read the Constitution and understand it on its own. It is like Kenyans have realized that the current Constitution has all the formulas of castrating a wild government. And that is why anytime Kenyans feel that their rights are being infringed, they are brave enough to walk and touch the government's underwear in a broad daylight. So what I'm saying is this: we are not afraid of anything. We are not afraid of anything. Death is a painful thing. All you are doing is that you are trying to show us that any free man who is talking truth must have a short lifespan. But people are not afraid. That is why we talk without masks. People of this country are not afraid to talk the truth, because it is only the truth that sets people free. Jothurwa awacho kama, an jogi no nyisa ni ng'amohero adiera ngimane tin. Tabende na wacho nigi ni sama wacho adiera to kata ngimano ok obadha, nikech ang'eyo ni wan gi gimiluongo ni activist. Akawo thuolo ni mar luongo Kane Meshak jo sasa. Kane Meshak moyawo sasa. Thuolo en maru. Ka un machiegni tichunga chunga piyo piyo tichope platform ka. Ne wendwa modonjo kapok nwawacho negi. Wan gi cho kacha mar joma mine mokwongo, kasto cho machielo mar joma chuo. Wan gi cho bende mar VIPs e toke kai. Kane Meshak kaonge, akawo thuolo ni mar rwako welo mopogore opogore. Jokupet mosechopo ka, mmekaribishwa sana. Wageni kutoka Malindi mmekaribishwa, wageni kutoka Kilifi, wageni kutoka Mombasa, wageni kutoka Kabuoch, Kabondo, Kakdimu, Nyakach
na mahali popote mmetoka, karibuni sana na mjisikie huru na mjisikie nyumbani. Nilisema hapo awali ya kwamba kanisa takatifu ambayo itahakikisha ya kwamba ratiba ya leo imepangwa jinsi ilivyopangwa ni Baptist Church of Kenya. Wako hapa na dakika chache watakuwa wamefika hapa. Jinsi ilivyopangwa. Kane Meshak Osaure urute. Omoso uno saure te. Osasa mane kiwanja pinywalo kanyo chungane malo. Osasa mane pinye kiwanja kanyo chungane malo kane misak. Kata mane kono chung malo uru wondu uru bedo pinto ne ung'eny. Chunguru malo. Aduoko erokamano kuom timo wendo maber momiyo nyathiwa ni oyudo omiyo wawendo welo mang'eny machalo kama. Nyok ang'e ni welogi nyalo donjo e dier dala onyarwa ka. Wan wabiro ywago migokwa. Kendo wagone Nyasaye erokamano kuom chung' e dier dalani. Watimo mos ahinya kuom nyathiwa opoyowa gi wach kendo litinwa malich. An chiner misak modong' achiel. To nerege nikae te jogo nitie ka te ok gionge. Giling' ei kiwanja. Kare ne ubiro ywago ng'a? Ang'o mane okelo sasa? Awacho adier. Omiyo atago mos makende ne waya. Waya obed gi kwe kata misako. Nyanya kach bende obed gi kwe. Jaodo bebed gi kwe. Gik moko duto otimore e piny te. Ok ne wan kendwa kata ne ok gin kendgi. Lamne uru dala misak kod waya. Nying Ruoth Kaneyo mar wuon Albert
ka wang wawuoke kata ka wang ji wuoke to Nyasaye mwaket kaendi en gima osetimore to linwa ahinya kabisa kendo linwa mana ahinya to onge gimoro amora mwanyalo timo obiro dong kaendi ogwedh wuon Albert gi nyamera bende Nyasaye ogwedhi onge kamana ahinya magi e kabondogo ok dang' owuote kamana ahinya magi e kabondogo ok dang' owuote erokamano ahinya. Erokamano ahinya jo Kabondo. Odhiambo Ojira wakwani mondo isud mach. Odhiambo Ojiro from Nairobi. Wakwani B kar VIP Kamatin for some consultation. Haka utuolo ni mar round over program ne kanisa takatifu Mar Baptist Church officially. Akawo nafas mondo agwero kamano ne Nyasaye mosemiyo wang'uono kod thuolo mondo wabi ka wako wadwa Albert kaka kanisa mar omiyo wan ka kaka kanisa kendo wamor gi judo temo biro mondo konywa kowe. Ne walando gokinyi no bedo gi kwe mondo wami wakowa wadwa just an machung' kae ni iluonga ni Reverend Tom Onyango Ateto. Anayesimama anaitwa Reverend Tom Onyango. Anobasia Masuba. Mkuu Suba. Nyasaye mwana ndo mia atacho ng'amowa loko na iluongo ni ng'a? Anayetafsiri anaitwa Jonathan Abongo kutoka Kisumu. Nyasaye madimi ng'uono. Wadwa dhi mapiyo e saa achiel mondo watiek program mar kanisa. Nataka tuende kwa haraka. Toda mondo wakau thuolo mondo ude koras achiel. Tungependa tupate chorus moja. Kawa chung wote. Tunaposimama wote. Kawa pako Nyasaye. Tunapomwabudu Mungu. Kenda luongo jo praise and worship. Nataka niwaalike wale ambao ni waimbaji. Biuru ka pio pio. Kwa haraka. Wira achiel. Tupate wimbo moja. Machiek. Fupi. Mondo miwabedi gi nafasi makende. Ili tuweze kuwa na nafasi ya kipekee. Mar timo migawo mamoko. Ili tuendelee na shughuli zingine. Kendo wamor ni ji duto mobiro ka. Tunafurahi sana kwa wale wote ambao wamefika. Mondo wakuka nyakla gi dala no chandruogni. Tuweze kuomboleza pamoja na jamii hii. Miyo kaini ka. Ukiwa hapa. Gimoro nyalo timo. Chochote unaweza kufanya. Obedi gima nyalo kelo kwe ne dala ni. Iwe ni kile ambacho inaweza kuleta amani katika boma. Kendo tim gik moko maber. Chiel. Tupate wimbo moja. Machiek. Fupi. Nyasaye madigwedhu. Mungu awabariki sana. Yes. Hallelujah. Piga makofi kwa ajili ya Yesu jamani. Baba pokea sifa, Baba we Baba, pokea sifa. We Baba pokea sifa, Baba pokea sifa. Tunakuinua, pokea sifa. We Baba pokea sifa. Baba unastahili, Baba pokea sifa. We Baba pokea sifa. Pokea sifa. We Baba pokea sifa. Una Baba pokea sifa. We Baba pokea sifa. Wewe peke yako wastahili. We Baba pokea sifa. Hakuna mwingine kama wewe. Na Baba pokea sifa. Baba pokea sifa. Mungu wetu wa mbinguni. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
mikono kwa Nyasaye madugwedhu ahinya. Mungu wabariki sana. Pod wabro pako Nyasaye mang'eny. Bado tutazidi sana nikech wan gi nafas mar weyo ne Nyasaye nafas. Kwa sababu na nafasi nzuri ya Mungu. En jahocho mabro hoyo wamolo gimoro amora. Yeye ndiye mtuliza kila Omiyo hali. beda kwani bede kendo. Hebu uweze kuketi mahali ambapo ulikuwa. Wabro pako Nyasaye machiek e saa achiel. Tutaweza kufanya hivyo tena mara nyingine kwa eng'wono mar Nyasachwa. Katika uwepo wa Mungu. Adwa kawo nafas makende. Nataka nichukue nafasi Monda luong our Hebo moderator ma South Nyanza. Niweze kumuita moderator wetu wa South Nyanza. Reverend Eliazar Wambo. Reverend Eliazar Wambo. Mondo tim ng'eruok ni welo ma osebiro. Aweze kujulisha na ama kutambulisha wageni waliofika. Samotimo kamano. Anapofanya hivyo. Man community church man gikwaya. Wale ambao kutoka Kisumu kwaya. Muwe tayari. Jo Sienga gijonyo Ngera machiegni. Na wale wa Sienga na Ngera wa karibu. Ai bit machiegni. Na wale wengine waliosalia. Bako tiwo kamano mondo wawinjo Nyasaye chon sa chon. Tuweze kumaliza mapema tufanye Mungu. Mungu akubariki sana. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wherever you are, you can just wave up your hand as we glorify the name of God. Unaweza kupungia mkono hivyo. I know some moments are very tough. Najua kwamba kuna wakati ambao inakuwa mgumu. But we know that the Lord is here. Lakini najua kwamba Mungu yupo pamoja nasi. So once again, just wave to me from where you are. Mara nyingine tena uweze kutupungia mkono mlipo ulipo. As we show solidarity to the name of God. Tunapoonyesha umoja mbele za Mungu. The one who has given us this day. Ambaye ametupa siku hii ya leo. As you have been told. Jinsi mlivyotambulishwa. My name is Reverend Eliazar Wambo. Kwa majina jinsi yanavyotaja. The regional moderator for South Nyanza Baptist Regional Convention. Mkuu wa regional wa South Nyanza. I want to say that Albert Nikakusema kwamba Albert was one of our members. Alikuwa mmoja wa shirika wetu. Because South Nyanza Baptist Regional Convention. Kwa sababu South Nyanza Regional Convention stretches between Homa Bay County and Migori County. Ina upana mkubwa hadi Migori na Kisumu. And so as a convention. Kwa hivyo basi kama convention it was worth that we be here. Ilikuwa inastahili kabisa tuwe hapa. So that we can condole together with the family. Ili tuweze kuomboleza pamoja na jamii hii. I want to say this is a very painful death. Nataka kusema kwamba hii ni kifo cha uchungu sana. And we also stand as a church. Nasi kama kanisa tunasimama kidete. To condemn killing. Tuweze kukashifu. Because even the Bible itself. Hata hivyo basi Biblia inasema. Says thou shall not kill. Kwamba msiue. So whoever is killing. Kwa hivyo basi yule anayeua. Is doing contrary to what the Bible is saying. Anafanya kinyume na maandiko takatifu. And so we also as a church. Basi nasi kama kanisa. It is a painful moment for all of us. Ni uchungu mkubwa sana kwetu. But we have to come together. Lakini lazima tuwe pamoja. So that the name of the Lord can be glorified. Ili kwamba jina la Mungu liweze kutukuzwa. I want to request in a very, very special way. Nataka niweze kuomba kwa njia ya kipekee. To just do a short introduction. Tuweze kutambulisha